1,000 ways to win on Shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on Shabiki.com. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. To bet, min Shabiki na nadeku bless tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitire nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano pera hinya. Era mit, era odake kindwa. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Udhiambo. Evans Udhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Nyakora mogi jong dakika ina parga uchiel tok sadeka maro kinyi manyiso ni koro wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono. Chenro machakore sani nyakango mol kanyo sabicha maro nyango. Ane masebedo katai e chenro nyinga Joyce Oduro. Kinyi makawuono antire kae okongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo maguweche matimore pacho kae. Modi ching makawuono podwa bro bedo kuwa luonu achiela kachiel. Wach mokuongo mabende podi wan kaka jo Kenya wantiere kod lit kachiela kod kuyo e pacho kae. En kotudore kod tho mano mar General Francis Omondi Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndege mano mar kalapapla mano timore odiochieng' manyoro mano kar saa 8:20 e county ma West Pokot. Piny Kenya jotelo mopogore opogore ma pacho kae kaachiel kod mago mawuok oko jolwenya familia wede kaachiel kod osiepe yuago General Francis Ogola mano wito ngimane en kaachiel kod jolwenya moko 9 mano wito ngimagi e masira makamano. Mogo kuom jolweny mabende no wito ngimagi e masira makamano gin Brigadier Swale Saidi, wantiere kod Canon Duncan Keitanyi, wantiere kod Lieutenant Canon David Sawe, Major George Benson Magundo, Captain Sora Mohamed Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, kaachiel kod Senior Sergeant John Kinywa Mureithi kod Sergeant Cliffons Omondi, kaachiel kod Sergeant Rose Nyawira. Mage moko kuom jolwenya mag KDF mane masira makamano ojuko e county ma West Pokot odiochieng' manyoro. Rose Nyawira en jafwambo mantiere KDF, en bende no wito ngimane e masira makamano. En lit kaachiel kod kuyo ne piny Kenya kaloro ni nyaka sani koro jatelo maduong' e pacho kae mayande en jatenda jolwenya mabende neno picha ne kae masira makamano no juke. Kata kamano nyaka sani mana kaka senyisi jotelo mopogore opogore moriwo jatend piny Kenya William Ruto, jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko osebedo kachwalo ote magi mag kuyo kaachiel kod lit ne jolwenya wede familia osiepe kod jo Kenya duto kalore ni wantiere e kuyo e kindeni makoro wayuago mano jatenda jolwenya Francis Ogola kaachiel kod jolweny moko 9 mano wito ngimagi odiochieng' manyoro. Kotudore kod mano odiochieng' manyoro e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto golo lendo makamano achiel kachiel e kar jot mare. Nowacho ni piny Kenya biro bedo kod thuolo mar ndalo 3 mar yuago
mosenindo Francis Ogola kaachiel kod jolweny moko magiduto ne giwito ngimagi ka gintiere e yor tich e kaunti ma West Pokot odiochieng' manyoro. Odiochienge adek go mag yuago jolweny ma wawito kaka piny Kenya chakore odiochieng' ma kawuono ma en tarik 19 kendo biro bedo kodhi nyime mar mondo mi waduto wabeda e kuyo ka wayuago jolweny manotho ka gintiere e yor tich. Ne gidhi e gwengego mag West Pokot mar mondo mi giket kare kata gilos kilesi mane jomaundu oketho. Kaluwore ni sani wang'eno lor skunde to skundo biro bed kiyawo e thuolo mar juma achiel mabiro. Ne gichopo kuro mar mondo mi ginonane kaka ginyalo keto kare chal mar arita kata ginyalo ting'o malo chal mar arita e gwengego mag West Pokot. Gino manotimore marach ahinya ni toka ne giselemo moko kuom skunde mane gidhi rango kuro to ema masira makamano nojukogi. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo duto mabende owito jogi mane tiyo e lweny e masira makamano. Kotudore kod mano odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya, jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo ka loso kod familia wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo mano Francis Ogola. Nikech wang'eni Francis Ogola mane en jatend jolweny e pacho kae owuok e kaunti ma Siaya e gwengego mag Alego Usonga. Nyaka sani wang'eyo ni kaunti ma Siaya olalo jolweny 2 e masira makamano. Mano General Francis Ogola kaachiel kod Sergeant Cliffons Omondi mabende ne wuoka e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya manyiso ni en lal maduong' ahinya ma jo kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya oyudo kaluwore kod tho mano mar jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod Cliffons Omondi mabende nowito ngimane e masira mar ndek kalapapla manolwar piny odiochieng' manyoro. Mago bende jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo kaluwono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Bende kaluwore ni nyaka sani koro ket ndalo 3 mago mag kuye pacho kae. Nitiere chenro mopogore opogore ma nyaka sani koro ochung' kar tiendgi ka jo Kenya koro riwore kanyakla mar yuago jolweny ma wawito ka gintiere e yor tich. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono mago jotend duond bura mago mag UDA mayudore e kaunti ma Kisumu kata gwengego mag Nyanza. Odiochieng' ma kawuono gichungo chenro mag giduto kaluwore kod tho mano mar Chief of Defence Forces Francis Ogola. Kaluwore ni nyaka sani chuny ji lit, ji ywak, piny Kenya ywak kaluwore kod tho mar jatend jolweny e pacho kae. Mane momiyo UDA mago jotend UDA kaunti ma Nyanza wabiro bedo kwa winjo kaka giloso e kinde modhi mbele kod chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono ka gin bende gibiro bedo ka gichiwo ote maggi mag kuyo kaachiel kod lit ne jolweny, familia, wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 manowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Kopogore kod mano, weche mamoko mabende odiochieng' ma kawuono inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno e weche manyien mag kochakore mago mag migago, ang'ich welo kaachiel kod oimore odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni ng'anyo mar lakteche osebedo ka dhi mbele e pacho kae. Kata kamano odiochieng' ma kawuono romo ne nitiere mano romo mar jodito e sirikal kaachiel kod jogo manitiere e sekta mar thieth kata telo mano mar KMPDU odiochieng' mano romo mano timore odiochieng' mag anyoro. Romo makamano ne gitwaka kuom thuolo mar seche mar romo 5. Kata kamano winjruok ok nochope. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono sirikal biro bedo ka romo kendo kod telo mar KMPDU mar mondo mi gitem poro wach kata gitem ane nono midhiero ma okwako sekta mar thieth nyaka sani. Wang'eyo ni sekta mar thieth osebedo kod achiedh nade mopogore opogore kendo ng'anyo mar lakteche osemiyo jotuo mang'eny owito ngimagi e pacho kae. Moko kuomgi koro kale achiedh nade mang'eny kaluwore ni kidhi e od thieth mar piny owacho to onge laktar moro amora miyudo. Gino mamiyo jotuo mang'eny ahinya osebedo ka winjo lit. Wageno ni romo ma odiochieng' ma kawuono mane kind sirikal kaachiel kod telo mar KMPDU ponono biro nyago lemo kendo lakteche biro bedo ka chungo ng'anyo margi. Wabiro bedo kwaluonu godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach maluonu e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono Nyakora Mogejwang' otudore kod team mano mar National Irrigation Authority. Odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro bedo ka gilimo Lower Kuja Irrigation Scheme mayudore kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori mar mondo mi ginonane kaka Lower Kuja Irrigation Scheme osebedo
katiyo e pacho kae mar mondo mi ponono gi kony jopur mago manitiere Lower Kuja Irrigation Scheme mane kar chung od bura manyatike e kaunti ma Migori. Nyakora Mogi Jwangi kanye machopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano chenro magwa podi igila chanyisi ni odiochieng' makawuono podi waluonu kata wayuago Mano Francis Ogola, General Francis Ogola, jatenda jolwenya mawito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla manotimore odiochieng' manyoro e kaunti ma West Pokot. Nyaka sani Nyakora Mogi Jwangi kendo abro bedo kod welo ariyo gokinyi kaponi ikete Ramogi TV neno ne antiere kanyo kod Charles Owino mabende noparo osiepne no yuago osiepne Francis Ogola mane gintiere godo kod tudruok malach ahinya. Kata kamano nyaka sani bende antiere kod welo mamoko ariyo mabende abro bedo katwak godo kinyi makawuono. Mana kaka inyalo ne Nyakora Mogi Jwangi wenda osechopo e studio kae antiere kae kod Meshak Odede kachiel kod Tom Duku. Meshak Odede en janon weche mag siasa kachiel kod Tom Duku mabende en jalony e wechego magarito. Obro bedo kwatwa kodgi mar mondo mi gin bende ginyiswa ni kaka jo Kenya ginyalo yuago General Francis Ogola, jatend jolweny monindo e yo machalo nade kalore ni onindo ka entiere yor tich. Ene jatelo mokwongo kata jatend jolweny mokwongo makoro wito ngimane in line of duty. Ginto ginyalo pare nanga ka yueyo madundo gi sani tok yueyo abro bedo ka bedo piny koro mar mondo mi wago mbaka makamae bende wabro bedo kwa chule counties magwa mar mondo mi in bende Nyakora Mogi Jwangi ng'iswa ne ni lal mwayudo kaka jo Kenya mar jotend jolweny into koro omaki e yo machalo nade. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV.
nitiere baka moro mana dwana manya goni. Ina an ka bongo koda nyathina kweruo. Adwa nyisi gimoro kuom Silvia, kia kara ni dhi kawe nango. Ok anya kawo gima pok miya go. Kaka dhi kawe kik tagi design. Nyakora Mugia Jwanga kamana kaka ineno asebedo piny mar mondo mi koro wagomba kata kamano mbaka makawuono en mar yuago Jenera Francis Ogola jatend jolweny mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar kalapapla manotimore e county ma West Pokot e kinde mane entiere e yor ticha ne odhi nono chal mar kilese mayudore e county ma West Pokot. Kilese makamago ne okethore kata jo maundu no ketho kinde monja makinde ka kinde magisebedo kagitimo gwengego mag West Pokot. En gino malita ahinya kendo wan kaka jo Kenya wantiere kod kuyo kachiel kod leta e chunywa. To mana kaka senyisi mana kaka iseneno antiere kai kod wela riyo Meshak Odede kachiel kod Tom Nduko. Yaore Meshak Odede ichio na dokinyi makawuono machiegni network. Yaore Joyce achio maber erokamano kuom kelo twak mondo wachiw kuyo marwa ne family mar General mosenindo kaachiel gi Jalego gi Siaya County gi Luo Nyanza kaeto Kenya ngima and by extension kata Africa nikech yudo jok mane nigi nyota bila mar Ogola no ok gi ng'eny ahinya kata Africa ngima. Ogola osebet gi nyota mang'eny nikech tije ei Kenya kata oko including Europe. Erokamano. Machiegni network mar okinyi makawuono. Tom Nduko yaore ichio nade kendo machiegni? Achio maber. Kendo kaka od Siaya anyalo wacho ni atimo mos makende ni familia mare Jamadar Ogola manyoni ndapoya to maduong' ahinya en ni wan ing'eni koro jatelo nyoso wuoyo nyoro kendo jatelo makoro wabende mai pinye Luo be nye wuoyo gi familia mare to wane familia nogono manyo keto concerned e gima nyo timre nyoro kendo en lit makende to wakwaye mondo familia obed gi chuny motegno nikech onge ng'ama ong'eyo gima nyalo kawe gimiwe piny ke gima duong' your history you build to samedhe to koro history ne matiyo koro mane manyalo wacho gigo mitimo ne ji e yo makare kon ne maji biro bedo piny to paro ni ng'ane to notiyo ne piny Kenya e yo maber. Nyakora Mugia Jwanga mana kaka iseneno mage welo mantiere gode studio okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa e county ma Nairobi ka. In bende okinyi makawuono adami thuolo mar mondo mi chwalnwa ote magi mag kuyo kachiel kod leta ne familia mar Jenera Francis Ogola mano mosenindo Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mago mag KDF mano wito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla mano timore odiochieng' manyoro e county ma West Pokot. Chwal ote mari e namba mar 33000 mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kapok wachako twak marwa ayanga okinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinja ne mano historia mano mara mosenindo Jenera Francis Ogola mano kutudore kod ngima mare sombe kaachiel kod tije kaka ne ena jatend jolweny e pacho kae. Report makamano nolosno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Ochieng' Emmanuel. Wawinja ne monde. General Francis Ogola en wuod kar chung' od bura ma Lego Usonga e county ma Siaya e sigande kaka jalweny. Tarik 28 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 jatend piny Kenya William Ruto ne ochwale lemo Lieutenant General Francis Omondi Ogola e lemo mar bedo jatend jolweny ma pacho ka. Dignity of the people of Kenya.
that I will diligently serve. Ogola ne ochamo muma ne lemono tarik 29 dwe mar ang'wen e higano mag 2023. Motelo ne lemono, Ogola ne en jalup jatend jolweny. General Francis Omondi Ogola ne odonje lweny e higa mag 1984. Ne orwake kidieny ma jolweny mag kor lwasi Kenya Air Force e higa mag 1985. E tiegruok mare mar somo, Ogola ne ochuone kondo mar somo e kar tiegruok weche mag lweny boma ma Paris e piny France, to kod kar tiegruok mar jolweny e Kenya National Defence College. Bende ne oyudo somo e rang'iny mar diploma e chenro mag lweny gi tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Egerton, osimbo mar digri e weche mag siasa kod masters e weche mag tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Nairobi. Ne oidho ngas mochopo e rang'iny mar general kendo ne omiye ting' kaka komanda mar jolweny e Kenya Air Force e tarik 15 dwe mar 7 higa mag 2018, lemo manobede kuom higni 3. E tije bende yande osebedo e lemo mamoko kaka jalup komanda mar Kenya Air Force, Base Commander Laikipia Air Base e kind lemo mamoko. Kaka usewinjo kanyo, wanyalo wacho ni mano profile mara mosenindo General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar kalapapla. Chak kodi Meshak Odede, in inyalo paro kata ing'eyo General Francis Ogola kaka ng'ap, in kaka jakenya? Erokamano Joyce, an kaka jakenya achako ng'eyo Ogola ka odonjo airbase ma Laikipia, ka en base commander ma Laikipia. E kinde no nitiere tije moko orak moko matindo tindo mana timo gi jolweny iluongo ni the National Military Command Center ma Karen e tok machiegni kata momakore gi kar residence kata official residence mar deputy president ma Kenya. So kana dhi kanyo timo regena matindo tindo go, to odonjo gi military chopper. To aneno ka gik moko lokore dakika achiel, to maseche moko aparo ni koso ker mar piny Kenya ema osedonjo kanyo. Korka moko kuom gi nyisa ni mano iluongo ni Francis Ogola. Kanye mana pongo nene mana rome kode. So bang'e koro abedo interested ng'eyo ni ng'ani ng'ama chal nade, nikech ing'e ni e piny Luo nyo kwasebedo koa chien e ndalo opande. Nyo kwabedo gi joluo man gi nyota e lweny machalo gi mar Ogola, nyaka nochopo e kinde Oguna Cyrus ma e weche ma Kismayo, kaeto koka wachak wabedo gi Ogola. So e kore ka e diere kanyo nyok wabedo gi joluo man gi nyota e kiwango ni mang'eny koa e kinde opande nyaka diere kanyo ma koro wachako bedo gi rank bila manyo Oguna gini obete kabiro nyaka sama koro nyo Ogola ochopo kama ochopeni. So that interest omiyo nachako ng'iyo chien kanyo ng'ani en. E kinde ma ne pok oketne nyota manyo William Ruto ketone, aparo ni ng'enywa koro e Luo Nyanza kata e piny Luo nyose ng'eyo ni nyodhi chopo kama nyochopeni e piny Kenya, kata nyodhi bedo jatend military CDF e piny Kenya, ma kata seche manyo weche mane otimore ng'eny jowa nyong'eyo ni kanyo ema nyodhiye. But Joyce, adieri mantie kata gima lich ma ananene chunya ni Ogola te jaluo ma kiwacho chuny jaluo mane nie sirikal en Ogola. Ineno jok ma watwak go ka pile pile maggo koko ni gine sirikal. Jogo onge sirikal. Ogola e jaluo ma koro nyo nie sirikal hie kidwa wach jaluo ma nyo nie sirikal hie en Francis Ogola General. Ma e ng'ama nyo nie gi lemo ma okapani nitie odiochieng' kata achiel makalo ma 24 hours lokre ma ok owuoyo gi William Ruto kata ok ginenore gi William Ruto.
mano iluongo ni jaluo manie sirikal. Moko kuomwa seche moko watwak kawagaga uwiwa go mbaka kaka wan e sirikal, lakini kidwaro jaluo makoro nyo nie sirikal, chuny sirikal hie, en general. Omiyo wan gi kuyo kaka joluo bed ni manie sirikal go kata manoko. Aparo ni wariwore kanyakla e chiwo kuyo marwa ni piny luo owito jaluo mane nie sirikal hie. Erokamano. Tom Duku, in korka kori wacho ni iwuok e kaunti ma Siaya te kinde mane ichwalo kata ote mag kuyo kaachiel kod leti, wacho ni in achiel kuom wede kata jogo ma ponono ong'eyo Francis Ogola mosenindo, jatenda jolweny e pacho kae. In korka kori inyalo wacho ni ipare e yo machalo nade, kata ing'eye kata ning'eye kaka ng'a? Ing'e ni Ogola nie makoro nye golo picture ma joluo mancha nie lweny. Nikech kirango chakre ndalo manoyudo independence, jolweny mane kata jatend pinyni noluoro kata nohero mokwongo Kenyatta ne en department manyogolo Ogola. To kanyo kirango yawuotwe manchen gatie mane kama ni nyalo ndikie ng'ato ma eidho chopo e klas 14 oro ja university. To noduogo kethre mana bang' 82 ka koro nene nitie kuma notimore. Ema ne secular choduogo wuok bukoro ne duogo omage power mane gin. To mana kako wadwa ni owacho gima wiye wilgo no ng'ama nogolo ka okare be ne nodluo. Iwinjo i Kenya Air Force. Ngeche ni piny en piny ma kom mithuolo maber ma owachi ni kori tig gimisomo. To ngeche ni kara joluo nyalo konyo piny. Omiyo an gima nyalo kwacho en ni gima nyotimore ni arangi malong'o Kenya to so ywag. To Kenya ko ywag iyo mowinjore wa ywagi. Nikech sama ng'ato kako Ogola onindo to ji nyaka penjre to onindo nang'o. Ing'e nunu neno Ogola to kuneno Ogola to Ogola ni expose machan nade ng'ano ma wiye rach ma ramafundu. Kiwacho ni expose wane jomage to konono nitiere maling'ling moro ming'e. Emomiyo awacho joma ramafundu. Nikech ing'e ni ng'ama general gima chanda gini en ni ng'ama gato kaka General Ogola kadhi kamoro to nego dhiga complete office. Complete office oting'o jomage monego bed. Complete office oting'o the technical bench. Nyone obeno Ogola sonwango survey makucha. Terrain makucha nyone obeno sosom. Bong'e ni yamo biro ringo kanye. Ok ang'e ni manifest wacho nang'o ni nyoro jogi olal ne quarter at what point. Kintie Kenya kae kama yamo koro kinyal yude kata kiwuoyo ng'ato on the other side. To kanyo nyone go timang'o. Nikech ok ong'iso ni jo military intelligence onego bed nosomo pinyni maging'eyo nitie area moro makoro ndege is not the best way to land somewhere. Onego bed ni ringo by road. I'm sure ninje be ni general odhi to chung kata Kitale to dhi mtoka, he would have covered this thing would go very safe. Koro gini en a challenge to the country. No nego koro wachak somo piny mondo wang'e to kwa de kamoro survey mwakao kanyo en mane. To narrow down kaka Rift Valley makoro problem wokie pele. Nikech nitie gimiluongo ni ing'e ni sama ndege ringo kaka Rift Valley en piny ma kuonde moko ni piny, kuonde moko ni malo. Tiwachonwa ni sama idhi piny ahinya bende yamo lal minyalo kata tho. Sama idhi malo ahinya bende there is a problem. Koro magi gik ma jowo onego som, even though mato otimore. To mondo wa avoid gik manyalo miyo chiemoro ok newa kaka joma intelligence margi ni malo. Koro wa avoid gik belago. I'm very sure ni jatelo nyedhi to chung kata Kitale to ring by road. Security wise be nyodo bedo safe nikech ang'en nyeda koringo less than 15 army vehicles. Majolwenya armed properly. Nye podo cover tijini do duogo. But oso timore nikech okene kakoro
gino bro penyi to ndege wagi wa service gi karango nikech okine kata kanyo won piny wuoyo to ka winje in inspection report to samanye won piny wuoyo cha it was a long time anyone ubenu asono inspection report nitie a vision in inspectors manyone ubenu dhi to wari to nikech wabro winjo gima joma no loso ndege wacho nikech ka gima bila ni otimore to joma no loso ndege bende are in question can they prepare ndege for those kind of eventualities to bende nyo the technical person bende nyorango nikech okine kama ndo ndege bende obedi nyaka bende nitie leakage or something of the sort kind ponen gima mechanical to bende mayo so bedo build those kind of things koro an gima nyalo kwayo en mana ne the picture manyalo kwayo piny mondo rang wuodwa to koro Nyasaye osokao to kendo kawe nikech mano bende the journey mare once a soldier you remain a soldier and authority can teach okotho no tho as a coward otho can teach entiere line of duty no ka wach moro bende ilo meshako dede kinde mani uloso Joyce nitie penjo moko manyaka wayud duoko gi kaka piny luo and ma ok nyis ni we are ethnic kata wan gi negative ethnicity ma nyiso ni we are looking for accountability kaka piny Kenya nikech kiny ng'ama chielo gima kamano timre negi penjo mwapenjo kata picha mwaneno Joyce ma onego bed ni sirikal matiyo sani oikre gi duoko machalo kama mapiyo a general mar military ok tho athoya across the world ok tho athoya e tho abila manogolo thogoni gimomiyo wacho kamano ei kasani 40 kata un mubedo ka useneno general military general adi kandege onego just like that number 1 gima Tom Nduku okelo number 1 e samwa bete kani jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi teko te mag loch mar Kenya okonyiso ja Kenya nang'o manotimore exactly gimwang'eyo en mana gimoro achiel ni ndege nonego jolweny kama nyoting'o General Ogola to gima onyiswa kaka jo Kenya nyaka sani to wadwaro ni mondo wang'e ni problem ne ni ndege koso problem ne en weather oko ne en internal koso external nikech magi gik monego wang'e to kopo ni ne en weather to penjo maduong' en niya kapok ne giwuok nikech achako wacho ni a general ok wuoga kanitiere jomirito e Kenya ka gin ji ariyo malong'o en William Ruto to gi CDF ji ariyo go irito moingo ng'ata e Kenya ka that is the truth kendo irito gi e piny mora moingo ng'ata so mane momiyo wacho ni a military general ok en ng'at manyalo wuoka gi gari ma ok ong'e ni gari ni condition ne chal nade be ok en ng'at manyalo ringa gi ndege kadine military general Joyce nyalo tho athoya ovyo e piny ngima dikoro gi ng'eny mosetho to e Kenya ka onge mosetho kaka nogolo thoni omiyo nyaka wabed gi penjo matekre gi ng'eny mondo wayud duoko as a country a general military ok wuoga gi gari mora kata ng'ata ok ting'e nyaka driver mariembe ong'e ni kiwango ne chal nade in terms of capacity technical capacity kata kiwacho ni mano penjo monego bed ni wapenjre kaka jopiny dongo wach ni bro bed kitimo nonro kose nono nego bed ni timo ponono e kinda saa 8 gi dakika 20 mane ndege no lwar nyaka sama koro jatend piny Kenya ne loso kod jopiny onego bed ni osetim nonro mod kel duoko kose Joyce gima wacho chal kama kapok gidonje the technical issues onego bed ni sani ja Kenya oseng'eyo ni problem ne en weather koso problem ne en ndege onego bed ni wang'eyo ni problem no wuok kanye kapok wadonje the most technical kech ka wayudo ni problem ne en ndege koka wadhie the technical manyalo kawo thuolo mondo gi investigate gi nyiswa ni mae gima ne rach gi ndege to koko wapenjore penjo moko ni ma ne ufwenyo saadi kaka the entire military ma Kenya ne ufwenyo saadi ni ndege ni ne nigi problem abilano ka en weather to e ka wadhie penjo bila mane Nduku penjo ni general ok nyal dhi adhiya kamoro kapok ineno rank mag military gin chiegni rank 10 kowuok e jok mobedo recruited
nyaka kama nogola nitie gin okenge 10 mondo ichop kanyo. Ok onyal dhi kamoro ma jok manie okang' mapiny mogik pok odhi kanyo mong'eyo ni general marwa biro ka. Omiyo nonego bed ni military intelligence moko ni kuno jomatindo man piny ka oseng'eyo ni wedha maka ndege ok nyal wawere guru kata mondo either waring gi yo kata wakaw alternative means. Jois penjo ni kanyo mang'eny. Omiyo onego bed ni sani to gin penjo monego kaw ndala 3 kata ndala 4 mondo ekodwoki. Onego bed ni sani waseng'eyo ni problem ne en weather koso problem ne en technicality e ndege. Ka waseng'e mago koka terowa e line mag penjo mamoko. Koro wanyalo penjo ni kane en weather military intelligence no wachang'o e seche mane pok ogol general kadhi kuno. To kane en ndege ufwenyo saadi kaka the entire military ma Kenya ni general udwa ringo gi ndege man gi defect. Nikech general e piny moramora irito marom gi kaka irito ker mar pinyno. Omiyo mane momiyo nyaka wabed gi penja bilago. Kadi ne en ng'ata to de wawacho ni aisuru mago gik matimore. Omiyo an awacho ni e sechegi ok onego oiko gola dhi elo kapod wakia nonro malong'o mar penjogi. Onego bed ni ja-Kenya ng'eyo niya ka wayudo nonro maler to wang'eyo niya waiko wuodwa to gini ne ok en negligence mar ng'ato. Gini ne en ajali kaka ajali moramora ditimre. To kane en negligence to watimo nang'o nikech gini expose wa kaka ndukwa wacho. Koponi military chopper moting'o a general mar military nyalo neko kama to ok wayudo dwoko ne. Kare kata president mar pinyni nyalo tho atho e yo mofuo kamano to wabro ling'a ling'a. Nikech kamoringe e kama president ringe. Ndeke moringe gi ema president ringo. Sama president dwa tiyo gi military ndeke mag military dongo tiyo mana gi ndege ma general tiyo go. Samo tiyo kata gi Air Force One donge general ni ema gibedo. Mesha kodede yena mar mondo mi imak parono gi kanyo. Gethuolo ni nyisa ni wayudo jaod bura ma Alego Usonga mano Samuel Atandi achiel kachiel adwa ni watwag kode e yor simo kalore ni owuok Alego Usonga dala gi mosenindo Genera Francis Ogola mano wawito odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla mano timore e county ma West Pokot. Oyawre jatelo ka intiere inyalo nyiso ni okinyi ma kawuono intiere kanyi loso koda Joyce Oduor ka intiere e studio mar Ramogi e county ma Nairobi kae. Intiere kanyi okinyi ma kawuono to in kaka jaod bura ma Alego Usonga to mano mar Genera Francis Ogola omako wiyo machalo nade kaka jodak e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Atandi. Erokamano ahinya Joyce kuom miya thuolo mondo atwag kod nyikwa Ramogi Ajwang' kendo akaw thuolo mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' noyawre uru. Aloso kodi ka Nairobi. Ne onego abed Siaya kawuono nikech ne wan gi nyasi maduong' mar sidho mar rwako wuon General Ogola Joel Okech ne loko higa 100 kiny. Mane wasewinjore gi General Ogola kane waloso kode tich adek ni obro bedo kode nyasi no dalawa ma Lego Usonga kucha. To kaluwore gi masira manyotimore nyoro ni waketho mpango. Koro sani pod Nairobi. Adwa nawach ni General Ogola personally nyocha en ng'ama osiepna. Kendo asebedo kan close kod family gino kuom higni mang'eny. To en sana nyaka ne obed commander mar Air Force. Wasebedo kawan kode machiegni kabisa. Kendo watiyo kode maber i weche ma Lego Usonga. En wuon kaka General Ogola en jatelo mohero dongruok mar oganda. Kendo nyocha wana kode gimoro achiel. Omiyo tho mare ni mubira poya ni en tho mamaka wuon kaka Atandi. Sana on behalf of jo Alego Usonga manyicho kumodakie. Watimo mos ahinya ni familia mare. Wuon gi Joel Okech nitie kendo nyocha orwako higa 100 kiny. Familia ma joka kan ma Lego Usonga ma Masumbi mosura ahinya kod osiepe te. Asewacho gokinyi ni tho mar Ogola ok en mana tho mar momako jowa kende jo Alego, en tho momako Luo. Nikech post mogolan go ni en post ma en jaluo mokwongo bedo go nyaka ne wayudo uru. To nitie post moko turwa kae gin post apana dek. President mar Kenya, jatelo mar Army mar Defense,
Minister mar pesa, Attorney General, PS mar pesa. Magi post ma por jalupo kobedo go miyo moro ahinya kanyo golo yudo ma to koro okawe mapiyo. Omiyo en rambi mapek mawacho ni josiepe gi jo Kenya. To adwana wach Joyce ka niya, wapenjo mang'eny kendo penjo matek ito mar bwana ni. Jatend Army, jatend Defense en rank mare ni malo. Ane Ogola en jatend Air Force. Natudra kode mang'eny. Onge operation mane jatend Kibochi dhiye monge. Kata ndalo mane wani handshake igero shipyard Kisumu kacho. Sasa ma Kibochi obiro Kisumu kanyo to gin gi Kibochi. To commander mar Army benitie. To commander mar Navy benitie. Uchiedre nadi kakoro Ogola commander mar Air Force mar Defense, jatend Defense, Chief of Defense. Wuotho kende makata commanders ne onge moluore. Magi penjo mwapenjo kaka jopiny, kaka jotelo, wapenjo gin biapog jopiny. Wadwan mondo miwa answers. Ni sama Ogola okawo ndege dhigo Elgeyo Marakwet. Jatelo ma military intelligence ni kanyo. Jatelo mar Army ni kanyo. Commander mar Air Force ni kanyo. Magi penjo manyaka miwa kapok watimo iko. Joyce mane gima nyalo wacho for now. To kapok aweyi mar mondo mi dhi mbele kod chenro magi mopogore wacho kanyo ni ing'eyo mosenindo General Francis Ogola kalore ni wuok kode e gweng' achiel. Po ni nyalo ng'iso nyakwara Mugi Ajwang' ni ne en ng'ama chalo nade. To ponono en bugo mane ma oweyo e sekta mar lweny e pacho kae. Kalore ni jolweny bende nitiere kod lit e chunygi kaluore kod jolweny bende nitiere kod lit e chunygi kaluore kod tho mar jatendgi. To ote mane minyalo miyo joluo kachiel kod jo Kenya masani koro nitiere kuyo kaluore kod tho mano mar jatend jolweny e pacho kae, jatelo? Ogola, General Ogola, anyalo wacho ne ok aneno gentleman. Kisewinjo ni ng'ato en gentleman. Ogola en gentleman. Kendo en ng'ama okuno kaka anja siasa kano waromo kode to ng'isa ni bwana an ing'eyo ano ka jasiasa. En kiromo kode to wacho mana kode weche manyalo konyo development. En ng'ama muol kendo en ng'ama okohero kuonde mibudhe, ne en jakristo, kuonde mibudhe kata michame gik piny gi ok ohero, osiepe go ok ng'eny ga ahinya, nikech en ng'ama ohero private life. Omiyo en ng'ama kata kiromo go tiromo mana kode i hotel kama otugo mbaka kata ka en 2 hours uchiemo to uwere. So en okwera ga pile ni bwana an ing'eno ka jasiasa, chik mar Army koyie mar kuma tiyo koyie na mondo adonj weche siasa. So en ng'ama muol ma ok kosana gi ng'ato. To en ng'ama ne wacho adiera. En ng'ama kowacho ni odhi timoni gima to timoni, ok onyal wacho ni mriambo. Omiyo mane omiyo ahero wechene kaka ne wabet kode. To kech na wacho ni en jaluo mokwongo moyudo nafasni. Omiyo ang'eyo ni joluo teko ma gintie, chunygi ogore. Nya yudo sim kowuok Mbita, anwang'o sim kowuok Suba, anwang'o sim kowuok Karachuonyo, anwang'o sim kowuok osiepena man Ndhiwa. Aseyudo sim kowuok kuonde te. Ka ji gona mos ni bwana ilalo wuoyi malich ahinya. Omiyo ang'eyo ni tho mar Ogola ni en gima omako jaluo te. Omiyo adwa nang'is joluo ni gima kik watim wa fight mondo wayud justice ito mar Ogola. Nikech Ogola ok en ng'ama tin. Omiyo kik waling' aling'a nosetho. Awinjo ka jomoko wacho nosetho to mane kaka Nyasaye nondiko ne samoro. Taparo ni wan kaka community ma wuodgi onindo, wuodgi malich, nyaka miwa answer. It is good mondo wayud justice. Justice biro komiwa answer nang'o manyo timore, penjo mwapenjo gi. Omiwa answer gi eka wanyalo ng'eyo ni at least kwe obedi chunywa. Lakini kwa komiwa answer ta joluo wa fight uru mondo wayud answer ito mar udwani. Erokamano ahinya jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi iwuo kodwa e Ramogi TV kae. Kapo nono ni wadwaro paro moramora kowuok kuomi, wabobedo kwatudre kodi kendo mar mondo mi imed chiwonwa ler kotudore koda tho mano mar General Francis Ogola, jatend jolweny mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya nyakwara Mugi Ajwang' mano jaod bura ma Alego Usonga
kama General Francis Ogola mosenindo jatend jolweny owuoke man kaka waseng'isi ni owuoke county ma Siaya. To ang'e ni county ma Siaya duong'o owuoke kar chung od bura ma Alego Usonga e county ma Siaya mane dala Makakan. Yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo, kata kamano kapok wakaw yweyo madundo, aparo ni nitiere wach moro ma anyisi Meshak Odede mar mondo mi imak parono, tiek parono eka wadhi e yweyo mokwongo. Erokamano, aparo ni atudora gi wach ma Honorable Samuel Atandi wacho. Onengo wayud duoko e seche mwakano wuodwa kaka piny Luo, kendo by extension Kenya. Onengo bedni waseyudo duoko maler kuom penjo moko manie chuny dhano. Nikech ka ok wayudo duoko e penjo manie chuny dhano, to wabro dhi nyime gi ng'ur mang'eny, to piny ok dongi ka ji ng'ur koni gi koni. Mondo mi piny odonge yo maber, nyaka bedni e kinda gi Joyce kata e kinda gi Tom waonge gi weche mang'eny mwakane chunywa ma ng'ato ok ong'eyo. So sirikal owuog oko mapiyo mondo nyiswa ni to ang'o mane otimore. Kaka an on my own behalf anyalo gombo ng'eyo na ang'o mane otimore. Ndege ema nyo tabu nitie, koso tabu nyo nie weather, to be nyo tim intelligence malong'o mowinjore gi kama. Nikech gini buogo chunya ni ka general nyalo tho e tho abilani, to kare kata ker marwa nyalo tho athoya kamano. Nikech nyiso ni onge rit ma ji ariyo moriti mana wacho, ji ariyo morit mogik e Kenya ka kata e piny ngima gin ker mar piny kaachiel gi military general. Onengo wayud duoko, kendo kama jok ma nie sirikal winjowa, to onengo ging'e ni kare jogi te ni at risk. Nikech military choppers president tiyogo kinde mang'eny kowuotho kuonde mopogore opogore e Kenya ka. To mana kako rit Air Force One ka kirit, nikech gin ji ariyo gi gitiyo kodgi anytime. Onengo jo Kenya yud duoko e wachni mondo wabed gi kwe ni gini ne en gima ne lwet dhano ok nyal geng'o. Omiyo ne en kindeno. To ok wanyal dhi wachikre mbele wawach ni ne en ajali kane en gima lwet dhano ne nyalo geng'o. Erokamano. Adwani wakaw yweyo mokwongo mondi, ang'e ni in bende nyalo bedo kod paro moro to mduku mak mana parono gi kanyo. Wakaw yweyo mokwongo e twak marwa mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Med chwalo ote magi, abro bedo ka somo gi bende achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, na vieta ni iko sawa kabisa.
Kochonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Machiegni kendo nyakora Mogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod yuago Jenera Francis Ogola, jatend jolweny manowito ngimane odiochieng' manyoro tok higni 40 mar bedo jalweny e pacho kae. Osebedo e ong'ala manyime neno ni arita kwe obedo kare e pacho kae, to bedo malit ahinya ka odiochieng' manyoro nowito ngimane ka entiere e yor tich. Nodhi ng'iyo weche mopogore opogore e kaunti ma West Pokot. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Tom Nduku jalony weche mag arita kaachiel kod Meshak Odede janon weche mag siasa. Watwa kotudore kod thoma kamano manotimore odiochieng' manyoro. Bedna nyisi ne chenro ni wabro bedo kwa somo moko kuom ote mag kuyo kaachiel kod leta mawede kaachiel kod osiepe kaachiel kod jotelo mopogore opogore medo oro kata medo ndiko kokalo yoregi mag tudruok ka giyuago Jenera Francis Ogola. Adwa wachak kod ote mokwongo kanyo, mano mar Lona Omondi Ogola, mano nyara Jenera Francis Ogola, mano mosenindo ka bende wacho kanyo ni my father, wuonwa, Pasuara of excellence, ngamano ero tije yo makare, wacho ni most emphatic and effective leader and statesman, just went down in a chopper crash in West Pokot. Wacho kanyo ni wuongi nowito ngimane e yo malit ahinya kokale masira mar kalapapla. Ka bende wacho ni kotimo gino mabende notimo e yo makare kuom higni 40 mosebede kaka jalweny e pacho kae, kotemo mar mondo mi oket piny Kenya obed kod arita makare. Wacho ni odiochieng' moro abro bedo kanyiso usigana maber ahinya ewi kaka wuonwa nopuonjowa kotudore kod wechego. Wacho kanyo ni taught us with these actions, nopuonjowa kod timbege mopogore kod weche mane wacho. Kata kamano wacho ni kawuono oringo dala mar mondo mi otere e kar yweyo mare mogik. Wacho kanyo ni send him off to the great beyond. En gino malit ahinya ka koro mano nyara Francis Ogola, mano Lona Omondi Ogola koro yuago wuongi, mano jatenda jolwenya Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Winjo kaka nyara Lona manyara mosenindo Francis Ogola oyuago wuongi. Wacho ni wuongi ne jala mabende ne puonjo ji kotudore kod tim mare mopogore kod weche mowacho. Tom Nduku. Ing'eni mane momiyo wacho ing'eni familia ka gimoro timore to familia mong'e ng'ato tineno ka ging'isi ni ng'ano ne ng'ama kite ber. To mane omiyo ka wacho ni ka ing'ena rango position, ing'eno wawe neno Ogola, wawe ni Kenya, wang'e ni Kenya makiny to jogo momiyo warikruti jolweny bende nomientie. Ing'eno jolweny ok warikruti gini giberie for nothing. Warikruti gani mondo giritwa kuom jogo manyalo monjo waka. To kopo ni ng'ama general maduong' nyalo tho, to tho apoya, to en gi system. Gimiwinjo kiwinjo ka awuoyo, en ni ndege cha nigi technician. Makna nyebe na ndege no piyo. To samo mor to technician bedo piny. Winje kako mor. Bo satisfy.
Mano technician monego be ni bede ndege no kinde ma kono wuok kumora achiel kodhi kuma chielo. Ilebo manyogo loso betie nyaka bed gi technician, nyaka bed gi daktari. Akian parachute nyen kanye. Iwinjo. Koro magi gin gik ma onego bed part of the package. I believe no kuonde manyore ingego duto. Sama nye ndege cha mor piny, technician nyen kanyo. Koro ka technician nye onge, to mani luongo ni error. Mwanyalo wacho nen elapse mar jolweny. Number 2, ang'isi, ing'eni gini dhi gi historia. And ing'eyo, seche moko bere urku somo jomoso tiyo ofis. Kata na won piny mar President Moi, ema ne dhi ndara kadhi kuondego. One, en gani Adam Glad government nyocho adopt gima nawacho ni gin bwana. Jogi kwa nyal goya, watemuru mondo wairwak jogi obed jo Kenya. Wager schools, wamigi infrastructure, ging'e ni gin ga part of the Kenya. Giwe bedo joma igi owang'. But gima nyalo betie ni kada kogola mosonindo General Nyodhi. To yamikani onge ti mabet ga piny. Buwe ni General koro dhika. To monitoring system nyen nango. Ere gima manifest wacho. To kanyo kalo bo gik Eldoret. Kanye manye olalie. Makoro kinyali winje. To kwa ndege nyalo lal. Mok nyali winje. Then it is not recommended. Ndege no dum beyond that part. Iwinja. Onego beno kanyo to koro loro big ndara. Nikech exercise motimo men ng'ama duong' makopo no fall. No okomata no fall yo mane. Ko fall en gi buok ma piny buok. Kendo keto disorganization kata i organization ma jolweny sani. Ibo no ankasa ni jo mang'eny makuotha. Iwinja. Sani story moro nyalo kta wok mane machon ma bende okinyal ng'eno nego bi. Koro gima na akwayo ma onego ben piny mangima sotimo kata jolweny spokesperson. Nitie investigation gimwaluongo ni preliminary report. Preliminary report gologa kama report bro gikie. Koro nikech ma is not an exercise. Ing'enu nu nene ne wodluo nindo, General Makenyo nindo, but you are not thinking about ng'ama dwago wakiny. Ento neno wanango. Temo miwinjo ka ng'isi ni kata ndege no. Nitie joma nolose manyaka come back here. To kagiso establish fault, nyalo konyo gi mondo gidhi improve. Gidhi med garo iye. Mondo kantiere ng'ikruok ma good conditions. Good condition. Nyalo bedo ndalo manege lose conditions moso betie kalore climate change and water view. Koro knyal. Koro mano gibiro biro somo. But gisani to there is need ni General manyon nindo. Unega piny Kenya for confidence mar piny with piny mangima. Onego giwache ni jaduong' wayodo guma as a preliminary report. Aye then kora kwa nyadugo piny to wang'eyo dibed ni nitie ng'ikruok personnel mwandiko. Ing'eyo diere manondiko golane. Ne onge bi ng'e ng'ano. Ne onge bu baba ni en ng'ane. Ne onge bu wadu, ne onge kes ma pesa manendo me ng'ata soya. To nyalo bedo tani part of our problem umiyo gigitimore. Gini yo mwandiko ji Kenya kae. Magi in found position monego create what to the future. Iwinja Joyce. Mane uminjo ka ng'isi ni magi gik monego bene gero what to the future mondo wang'e ni future marwa wabro timo nango. From this point koro wawuotho nango in terms of teach. Amor kada gima ker ma pinsani wacho no. King'eni ngi certificate mekwalo. Werita monda or police omaki. Wuogi office no. Adwa ni mak parono gi kanyo kata kamano jachung weche marwa Ken Mugo odiochieng' manyoro nolosonwa report mano kotudore kod historia mano mag ndek kalapapla mag jolweny kata KDF mosebedo kalwar ka mogik nolwar odiochieng' manyoro ka okawo ngima Genera mano jatend jolweny Francis Ogola. Winjane historia makamano monde.
Ithuolo mar dweche 8 kende, masira mag lwar mag ndeke ahinya to mag jolweny osebedo katimore kinde ka kinde. Masira matinende en mano ma otimore kawuono ma ojuo koda ka jatend jolweny General Francis Ogola kod jolweny mamoko. Masira ma otimore gweng' Masindar manie tong' ma kaunti ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Ndek kalapapla mar jolweny mar Kenya Air Force neri kowuok skul primar moro e alwora ma kono sama nolwar ma omako mach. Tarik 20 dwe mar 11 higa mokalo, ibiro paro ni ji maromo 3 ne ohinyore bang' ndek kalapapla moro mar ng'ato wuon ne lwar e pap mar ndeke ma Wajir. Mago gin ji maneriko penji ne jopuonjre gwenge mag Arbajahan. Ndegeno ne olwar mana dakika achiel bang' chako fuyo. E dwe mar 9 nogo tarik 9, joriembo 2 mag ndeke jolweny ne otonye lak tho bang' lwar gi ndege e gweng' ma Kisamis e kaunti ma Kajiado. Ndegeno ne otuomo waya mag stima kane ofuyo kochomo Nairobi. E dwe mar 7 higa mokalo bende ndeke kalapapla machielo ne olwar e pap ma Chemolingot e kaunti ma Baringo. Ndegeno ne riko ting'o apisas moko mane ni e msafara mar jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Report mar KDF ne oyango ni ndegeno ne otuomo yien kakuome maber, to jogo mane ni e iye duto ne ok oyudo hinyruok. Gin masira ma otimore e thuolo mana chuok kende ka thothgi timore kinde ma jolweny ni e chenro mag tich. Ken Muga, Ramogi TV. Kedede iwinjo kanyo report manolosno. Wanyalo wacho ni nyaka sani thuolo mar wanyalo wacho ni dweche 8 ndeke kalapapla 5 mago mag KDF osebedo kayudo masiche mopogore opogore pachoka. Ponono mano ketowa kaka piny Kenya e yo machalo nade ahinya wang'eni e lweny kae wantiere kod bad jolweny mago kidienje mag lweny 3, wantiere kod mano mar lowo, pi kaachiel kod jolweny mag kor lwasi. Kwaneno ka ndeke makamagi osebedo kayudo masiche mopogore opogore kata bedo ni mogikni ema koro okawo ngima mar jatendgi. Ponono ketowa kaka piny Kenya e yo machalo nade. Ndeke gi bende gin mago monego bed ni nono gi matut kapok ponono gidhi e wuoth moramora kosango monego bed ni timo. Mar mondo mi tok masira mwaneno ni ponono kikwane moramora majuko jolweny ahinya to ka gintiere yor tich mar keto arita makare pachokai. Erokamano Joyce. Tom Nduku nowacho ni gigi expose wa kaka Kenya. Nyiso ni ginyiso dugwa kata ginyiso nyao moko ma wan go kaka piny Kenya. Story ma osiep na Ken Muga oloso kanyo no temo nyiso wa gimoro ni e kinde mar dweche moko matin waselalo ndeke machal kama. To gimoro wan go e Kenya ka gige military gin gik mopondo. Iwacho ni security issues. Koro gin gik mopondo ma ok obedo exposed ne jopiny. To pondo gino miyo ka nitie nyao moko iye kuno to onge kaka jomoko wuogi mete kwero ne nyao ma kama ok onego wabed godo. Nikech iwacho ni mago gik ma ng'iyo weche ma wang'iyo weche mag security yo miyo jopiny ok ong'ere gi gigi. But gini Joyce temo nyiso wa gimoro achiel. Gini duoko wa back to parliament. Nikech e parliament to koro wan gi jok momiteko gi jopiny e debe mondo ochek gik makamagi mondo Kenya kik bed exposed. Gini duoko wa ni mondo water penjo gi te ne the Defense Committee in Parliament mondo nyiswa ni begisetemo timo nonro moko kuom weche machalo kamagi nikech ndege gi ting'o jolweny magwa to jolweny gi moko kuom gi gin wuonewa, moko kuom gi gin minewa, moko kuom gi gin owetewa kata nyiminewa. Ok wanyal expose gi mondo ting'gi gi ndeke ma nyalo gore agoya piny sa asaya kata nyalo wang' e kor yamo sa asaya. Kopogore gi mano, ka jolweny ema waketo mobedo exposed to an extent ma ok gin safe, to gine monengo bed ni giritowa e Kenya ka ging'iyo borders magwa from external aggression, then how are we safe? Nikech ka dipo ni wasigu dimonjwa to owuok gi ng'wech onengo bed ni gilawo wasigu go gi ndeke madhi wang' kodgi e wi yamo kata ndeke madhi gore piny anyhow. Nyiso ni ok wan safe waduto as a country. So it is a big concern to us as a country. Ni ka going by the report ma Ken Muga noloso no,
onego bed ni the committee, the defense committee in parliament mabende kata mana mesa mwabede ni mago achiel kuom gik monego los part of chenro mamoko kanitiere mbunge mora mora mawacho dholuo ma inyalo kel kuonde gi to kel gi uru mondo gimi uwe tips matin ni gin en kaka mbunge obede committee mar defense be gisel temo nono e gik machalo report bila makan mugoloso mondo wang'e ni jolwenj wani safe nikech ka gin safe eka wan bende wan safe as a country. Tom Duku korka kori kaluwore koda historia mago mag ndeke kalapapla mag jolweny mosebedo ka yudo masiche mopogore opogore nikech thuolo mar dweche 8 en thuolo matin ahinya to aseneno crashes abich mago mag ndeke makamago. En gino ma ponono nyalo bedo ni keto penjo ni adiera ndeke wago gin kama kare mar kata rito piny Kenya kapono ni koro joma undu oamua ni koro erowe wamonj piny Kenya kokale kor lwasi. Ene kirango ndeke ariyo kanyo gi fall under inability mar jo armed force wegi. Ndege nyalo gore piny pilot poko somo bo itimo maber. Ndege nyalo gore piny ni ng'ama somo weather ni pilot bende is wrong. Ndege nyalo gore piny kich mechanical. Koro gimone go bedi ma jo parliament osowe ma kotimo. Where are the reports? Mag ndege gi kose gin gidhi narango ni jolwenyo kwalo pesa. Ong'ere gima rangi Kenya kae en ni wan pesa metnwa mologi maber makonyo. Tiboro mango ni gitimore nke kata spare part ma simo ko biro. En spare part ma ka oloso ndege to ndege kinyal bodho kata dweche 6. Koro gigi walosre uru ani yana jacho acho moro kwadwan Kenya gere walosre uru wawe uru gik moko kendo wawe timo gimo jomoko notimo in moyudi ni inti ere kaka iwuotho from kamishake wawe rango ng'ani ne ka ng'ani no kwelo ng'ani odhi ng'ani okomaki ng'ani otim mago koro wae uru wan moyudo wani ere kaka wakonyo moving forward wadwa wawe piny machanade ing'eni mae piny kende Joyce malop sirkal ng'ato uso buno milion 300 budhi chak bedo go mwandu. While kide ka Tanzania kai inyalo na puro puodho to okinyal mi ni uso. To yieni monde pidhi cham kabisa. Kada Uganda ka. Kenya kai ma inyalo nwangi ng'at ma kada school okodhi malongo to soyo gajo utese mo kata uso lo ten go pesa. En mana kenjwa ni. Omiyo kenjwa ni ji olosre. The truth of the matter is ni gimogoyo Kenya Armed Force sanini in a big agenda than what people are thinking. Wewe kao Guinea Samia accident. Jatelo ni na victim ma circumstance. But it looks like things are not very good. Omiyo gimana nyalo kwayo. Gimana je kenjwa ka. Ni kenjwa ka jipoko distinguish. Bedo ja Kenya. Gu bedo ja multiparty. Ingen samwago siasa. Eka ndia ODM. Lakini samwado wane Kenya losre. To we are thinking as a country. Koro kata wacho mabaraj. Ibende kawiye kuom mawacho gi. Ariyo nyaka bedi ntie mabeyo. Tinge Kenya kaendi eni and gima no go de wajoni. The fact ni jogo kubedo audited. Kaga ng'ama jatim nonro anyalo nyisi kuonde ge magik mokoriche mogi. Iwinjo. And that's why gini expose wa marach. An gima nyalo kwayo. General Tokoro Sodhi. Kendo dhi samarach. Kendo dhi samakuwinjire. Gima wakwayo moving forward. Kikwa listen to this kind of things. Iwinja. Koro ing'e ranyisruok mang'isrega during holidays kande. Ma parachute kande. Koro ka parachute ok nyal konyo general mondo lor sa danger. Nikech I'm even wondering. Kata na akiani so nene commander mar USA Karengo. He has 3 jets. Maringi dire. Just for salvage. And 3 jets. Katangwen. Samodin, kaka mi was an important mission. Nyoen kama nyuro general okodi adiaga helicopter kende. Odhi ndeke mamoko. Ma in case gimoro timore, idwaro evacuation. Onyalo dum katimore charodhi. I'm very sure na helicopter no nyo ka helicopter mo nyintie nyodo gam jogi. Kada nyeni tie yo ma dosim go kata gino. Nyintie some technical issues manyedo keti. Somewhat deal with pin. One in an era of technology. Sani wa so miu penja mamako, how do they handle their internal problems? Erika kwa wotoga. Sani onego bene okwa bed yok moko mapod kada na ambulance kende ruango.
I'm sorry ni general chako neno general gi Musa Uchilu Otieno eka general chopo Nairobi ka and onge preliminary report na nikech nitie gik manyone go tim ni general at the scene magta kopo ni gikano gi to gitimo marach nikech oni obeni gino somewa confidence moving forward the father of the nation oni obeni so wuoyo wacho na joga uso tiyo ma gima so yudo atimo mos jo Kenya mani wabro neno kako wabro timo moving forward omiyo kwadwa ni mondo ineno ka MP Malego Usonga korendo koro kendo wuoyi ka en very bitter and okwadwa gimoro mabro nyiso bro miyo jo Alego Usonga ka kwi kaliel dhi nyime to gigo koko iwinjo koro adwaro ni mondo gimwatim wan go joma donga e piny luoka nyisi ni gima mora kabisa momi neno kanu kadwa oro rambirambi nikech jakom nyoro rambirambi on our behalf kaka wodwa maduong kaka ngama spokesman ma the community I would urge him nikech duonde would be very important in this I would urge him makta ka jolwenyo kudwa no very briefed there is a need mondo giber kode piny ene mantie kuonde moko monyalo kuyo wach so an gima nyalo wacho ni technology marwan piny let us improve it mai gimo miyo gini koro timore nikech piny masani ne ndege nyalo ringo kamoro ma karano especially in Rift Valley kama ntia a lot of terrains and velocity and so many things without even another ndege maluwo general that was a mistake adwa na meda nesomo moko kuom ote ma jotelo no chwalo mano kotudore koda tho mano mara General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro wasoma ne ote kanyo mano mar jatenda jolwenya e pacho kae mano Adan Duale bende wacho kanyo ni ka antiere koda lit ahinya wacho ni wachwalo ote mano kotudore kod tho mano mar Francis Omondi Ogola wacho kanyo ni a decorated and distinguished Kenya Air Force officer mabende ne otelo ne piny Kenya kata no setiyo e lweny kuom thuolo mar higni 40 ka bende wacho kanyo ni culminating in his appointments as Chief of Defence Forces kalore ni banga bedo e lweny kuom higni mathoth wang'eni higa mokalo mano higa mar 2023 dwe mar 4 higa mar 2023 ne ochamo muma mano mar bedo jatend jolweny e pacho kae tok ka ne ose yere kod jatend piny Kenya William Ruto dhi mbele kwacho kanyo ni kaka jatend migao mar lweny e pacho kae wacho ni I had the privilege kata na yudo thuolo mano mar tiyo machiegni kod General Ogola mano e kinde mane en vice chair kata jalop kata nyaka gisani mane en jalop mano mar Chief of Defence Forces ka bende wacho kanyo ne en vice chief and defence forces ka bende wacho kanyo ni he was to me a brother first kata ne en owadwa mokwongo kaeto ne en osiepna wacho ni kaeto mogik ne en jal manotiyo godo machiegni wacho kanyo ni a general and a member of the Defence Council wacho ni his legacy will forever be cherished kata ling'any mari ibro bed ka iparo kinde duto kendo bro bedo e chunywa wan kaka jo Kenya kod historia mar piny Kenya wacho kanyo ni pachwa duto kaachiel kod lembwa dhine familia mage kaachiel kod jogo mabende ne owito ngimagi e masira makamano wang'eni masira makamano mar ndek kalapapla nojuko nojuko General Ogola kaachiel kod jotelo mamoko mago jolweny mamoko 9 mabende nowito ngimagi e masira makamano bende nitiere ote machielo bende wamanyo ote machielo mano mar jotenda migepe Musalia Mudavadi en bende ne ochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod leta ka oyuago mano General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar apaya jotelo mopogore opogore bende chwalo ote mage mapacho kae kaachiel kod mawuok e pinje maoko kangwa yudogi wabro bedo kwasomogi achiel kaachiel Musalia Mudavadi wacho kanyo ni en lit ahinya ka bende kora riwore kod jo Kenya kaachiel kod jolweny duto e pacho kae ka wayuago tho kata wayuago General Francis Ogola mano jatend jolweny e pacho kae kaachiel kod jolweny mamoko 9 mano wito ngimagi odiochieng' manyore masira mar kalapapla e kinde mane gintiere e yor ticha wacho kanyo ni kaluore ni ne gichiwore
mar mondo mi gitine piny Kenya, mane gima koro biro bedo e pachwa kaka jo Kenya, kata mane gima wabiro bedo ka waparo gi godo kata obedo ni githo, wabiro bedo kwa paro gi kamano. Wacho ni e kinde gi makoro wantiere lit kaka jo Kenya during this difficult time, wacho no chwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod lit ne familia jolweny duto kaachiel kod jatend, wacho ni jolweny duto kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto, mwang'eyo ni en commander in chief of the armed forces, kaachiel kod jo Kenya duto ochwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit kotiko kanyo ni may their souls find eternal peace. Mago mana moko kuom ote ma jotelo medo chwalo kaluore kod tho mano mar Jener Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mano wito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mano mar ndeka kalapapla mano timore e gwengego mag West Pokot odiochieng' manyoro. Ka dhi mbele kod twak marwa Nduku kaachiel kod Mesha Kodede, wang'eyo ni e kinde ma e kinde mane wang'e ni dwe ni mar 4 e dwe ma Francis Ogola mano Jener mosenindo onego bed ni chope higa mare achiel mokwongo mano kaka jatend jolweny e pacho kae, kata obedo ni osebedo e lweny kuom thuolo mar higni 40 ma ema ne dhi bedo hike mokwongo mar tiyo ne jo Kenya kaka jotend jolweny e pacho kae. Ne nitiere kod leka maduong' ahinya mano mar kaka ne odwaro mar mondo mi olok kata ober sekta mar lweny e pacho kae. Kachako kod Mesha Kodede, nikech kaluore ni bang' bedo e apisi kuom thuolo mar higni mar ndalo 100 mokwongo, to kano sechamo muma nodadhoge kod od fwambo moro to wacho ni en gino modwa weyo kata historia modwa weyo en lokruok manoketo e lwet moketo e sekta mar lweny e pacho kae. Inyalo wacho ni koro bugo mane maponono oweyo e sekta mar lweny e pacho kae. Erokamano Joyce. Ok wan jolweny, to jogo mane e lweny ema nyalo wacho nonro matut mar kabinet bur ma samoro General Ogola oweyo. But wan gi wang'wa ma oko kaka jok man oko mar lweny, wanyalo wacho ni bur maduong' ma dong'nwa en ni ka ok wanyal yudo kendo jolweny e design mar General Ogola, jok ma okawo tijgi serious kendo jok ma professional at all standards kuonde. Awinjo ka Honorable Atandi wacho kanyo ni en ng'ama nyo ginyalo romo godo, to en very straight, osiko ka oketo tije mbele moingo gimoro amora, kata bed mana ni gin gi budho matin to ong'eyo kamogike to wacho ni ana professional kendo an ok aja siasa. Kapo ni wanyalo bedo gi ji abilago e lweny te, to wanyalo winjo maber kaka piny Kenya. To kakoro ng'enygi samoro wawito to wawacho ni wadong' gi bur maduong' ka ok wanyalo yudo profession, nikech ji abilago kobedo kanyo kaka jatelo maduong' mar military ma Kenya, to miyowa confidence ni jok mabedo recruited kata jogo matindo madonjo e lweny biro yudo a father figure manyalo miyo gibedo gidongo profession mar gidongo to the best level abilano. To kapo ni father figure ok wayudo e design mar General Ogola gini, to nyiso ni kata maa piny onge jok ma gibiro somo timbe mabeyo kuomgi, kata utmost professionalism ok gibiyudo jok ma gisomo kuomgi. Koro mane bur maduong' maseche moko kwa wito ji abila General Ogola to wadongo e military mar. Tom Nduku, in korka kori ponono kalure koda wanyalo wacho ni rieko mane General Ogola nitiere godo koda maino mare manokete tich, nikech nowacho kata ni e kinde mane oseyiere kaka jotenda jolweny e pacho kae nochuno mar mondo mi owe gik moko manohero timo. Kuom ranyisi nowacho ni oket tenge weche mag tugo kata golf manohero ahinya mar mondo mi oket maino mare neno ni otiyo ne jo Kenya e yo makare ahinya e lemo manomiye kaka jotend jolweny. Bugo mane makoro ponono weyo e pacho kae obeda ne security mar Kenya at large kata ne jolweny makoro yande otelo negi. Anaparo ni ng'ama koro bro kawo kare monego some. Nikech ing'e ni ng'ama wapaka ahinya e wach mar lweny ka en General Tonje, manene okelo lokruok mang'eny kendo loch mani chiegni kode kabisa. Ma ing'e kata ka tuo ji ne kong'e no jatendwa mar ariyo ma piny ni President Moi ne nyalo weyo.
to iwacho ne ng'ata achiel kuom jogo mano insist ni yiero so yier, ng'amo yombi, ng'amo loyo. Koro karango gima nwang' kuom Ogola ka nyocha en discipline. Nikech call of duty wacho ni nitie positions of rank ma kiso donje. To koro ktate date ni ok onegi cham. Nikech ng'ama inyalo luong given odd hours. To seche moko on penj dwa consulti. To inako nwang' kate dito romo wi. And the next question mi bro penj ni ng'ano ma wuoyo gano. So I like the way he has managed himself. And I believe ni officers mabro lowe will make a follow-up. En mana ni gimwanya lo kwayo. En ni kaka oganda maro nagi. Anangen pod wang jolweny mang'eny. Gima duong' monego gisom en bedo gumbola kendo bedo guchuny. Nikech an aka nyadwa dhi neno tij Ogola. Pok nya nene. That's why I can't evaluate him. Anyadwa neno tij Ogola recruitment. Kech rach mar serikal ma Kenya ka en kami recruit ng'ato. An pok anene. Kendo gima omiyo aling' thi adwa neno ka kibro tim recruitment ma Kenya kae. Mana ka chiemo na wuo kaka ng'amo timo nonro. Kaka ng'ama probably can now read the mind gima omiyo gigi otimore. Anarito recruitment. Kenya ne kaka Ogola timo recruitment ma jolweny. Eka nyeda wacho na Ogola ni is taking Kenya forward. Iwinja. Kaka ni tonjo wacho no. Okwanyal keto nyiri madongo gi ni tia ka to gi akama giwe kodi. That was a very risky position. Makten won ne nyalo kethane. Kech it was something manobedo borrowed from the colonial times. Tineno ko convince president. Nyigi nyaka sani okane makosa magetimo. Ngije ng'amo timo decision ma read beyond him. That is the man to praise. Omiyo an kendo gima bende nyadwan mondo nyeda neni recruitment. Kich ng'eny jolweny go bende. Cases mang'eny mwatimo negi inwa ka recruitment otim to chiegni half ma jolweny ni jela nene gi chama soya. Neno ka kuom 300, neno ka kuom 400. Magi gik manya rito neno go has he made a changes. Makonya koro move forward. And these are things mangisi on record. If you go to defense forces and even wango joma de koti gi kacha. Tibo no aka cases mang'eny magi alo nene ng'ane ni ochamo pesa ng'ato siling 300 to ko recruit. Koran gigi manya dwa neno bendo golo tieko gi. To how marach ne ro thoka poko timogi. Ero nyoti machiel nikech nyocha gima nye duong' ma sessional paper manyone obeno kata na sani jalup ne onego rang. Sama nye gigero skundegi. What was the report manye wuok kachande? Imane mineno ka dichi gi sana ni sama nye Ogola deka. Survey report makachicha nye wuok nango. Ngenan mane gima chanda. Mar jogo maponono no chopo kuro mar mondo mi ono mondo loso yo ne jatende. Nyocha nitie jo moso daki area no. Dongi gigi nche gero gi jolweny. Nyocha gero gi jo moko nono. Gero gi jolweny. Nyocha giwinja ngo. What informed him? Iwinja mondo chop kama koro bendo dhi. To jo logistic in his department. Be nitie report manyo chopo kama koro en modhiga. Yenan magi gik ma chanda nikech ing'e ni emomiyo rito report my inspection. I would really want an urgent preliminary report marine inspection of the incident. Mama ninyo ni ube noso woko. Waberu pinyi na no kata America ke gimoro timore. The next minute mane Bush wuoyo to wacho ng'amogo waka en Osama bin Laden. Adware dead or alive. Omiyo the world confidence. Kila ng'ato koro manyo ng'ano Osama. Thomotho America cha jigolo jiburu kachano mondo ukuo mondo ubune na Osama mwadwa makoni. Iwinjo. That is the confidence I need the nation to have. Igimotimore. Iwacho kanyo makare nya kenda no kamesha kodede oyiere kodi ahinya kalore kod gigo miwacho ni nyaka sani koro ponono warito mar mondo mi obi omenyinwa malera gino mane otimore kotudore kod ndek kala papla manolwara odiochieng' manyoro. To bende nyalo wacho ni General Francis Ogola mosenindo e jatelo makoro wanno ka otiyo kum thuolo matin kende kaka jatenda jolwenye pacho kae to giko ne to owito ngimane e masira mar ndek kala papla. Dago mar mondo mi wawinja ne report mane otimnwa odiochieng' manyoro ko jafombo marwa Chris Owino malero kaka General
Francis Ogola ne oidho e lemo e ngas mar tije e yore mopogore opogore nyaka sani koro nowito ngimane ka en jatenda jolwenya e pacho kae. Mano Ogola's shortest stint in power and how he ascended kalure koda thuolo mane otiyo babang'e koro okawo lemo mar bedo kaka jatenda jolweny e pacho kae. Wawinjane mondi. Mano report mano losnwa kanyo kod Chris Owino. Report mano losnwa odiochieng' manyoro koda jafwambo marwa Chris Owino mano motudore koda kaka mosenindo General Francis Ogola nowito ngimane. Kata kamano inyisa ni report makamano ok wayude e yo makare. Kata kamano kwang'iyo kaka General Ogola ne oidhe lemo mopogore opogore. Ne ochako tije higa mar 1984 kama bang'e ne odhi e ngas mopogore opogore. Nyisa ni nyaka sani koro waseyudo report makamano mano losnwa kod Chris. We awinjane mondi. General Francis Omondi Ogola ne okawo loch kaka jatend jolweny tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 bang' Robert Kiboshi dhi e rutaya. General Ogola mane en jalup jatend jolweny motelo ne idho ngas ne oyudo lemo makamano kaluwore kod chike mag jatend jolweny machon mong'ere kaka Tonje Rules. E bwo chike mag Tonje Rules, lemo mar jatend jolweny en gima luorore kowuok e kidienje adek mag lweny. Kaluwore kod chike mag Tonje Rules, tend jolweny onego luwore kowuok e jolweny mag lowo, bang'e to jolweny mag pi eka jolweny mag kor polo. General Robert Kiboshi ne owuok e kidieny mar jolweny mag lowo kata Kenya Army kendo ne okawo lemo makamano kowuok kuom Samson Mwathethe mar jolweny mag pi. Mwathethe bende ne okawo lemo makamano kowuok kuom General Julius Karangi mar jolweny mag Kenya Air Force. Mayango ni jal mane dhi kawo ka Robert Kiboshi ne nyaka wuog e kidieny mar jolweny mag polo kata Kenya Air Force, gino mane omiyo General Francis Omondi Ogola ema ne nyaka gwel kaka jatend jolweny. Mabiro kata doko ni jatend piny William Ruto ne omieno General Ogola kod chilo matemo maye telo e ywarok mane okwako lendo ma jatend piny e yiero mar 2022 e karom mar Bomas of Kenya. Ruto kata kamano ne oyawo chunye kendo wacho ni oonge ywarok kod sigu moro amora kod General Francis Ogola. General Ogola ne oyudo puoch mogundho kaluwore kod sombe manyangafu e pacho kae kod pinje ma oko. Chike mag Tonje yango ni jatend jolweny nyalo bedo e apisi kuom thuolo mar higni 4 kata wuok e apisi poni ochopo higni 62. Mae yango ni General Francis Ogola ne onego oge apisi higani bang' chopo higni 62. Kata kamano, masira mar ndege e kaunti ma West Pokot ong'ado safar makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mosenindo General Ogola ne nitiere kod geno mano mar ting'o malo sekta mar lweny pacho kae kendo ponono ne nitiere kod geno ni biro bed ka imede thuolo mano mar telo kata bang' chopo higni 62 mano sechopo ma oyangi kaka higni ma jatend jolweny onego bed ni retire godo, to kata kopogore kod mano bende pod inyalo med gi thuolo mar telo kuom thuolo mar higni 4. Mesha Kodede wantiere kanyo kod Tonje Rule ma yango kaka telo mar lweny onego bed ni luorore kaluwore kod welo mano mar kaka jatend piny Kenya William Ruto nowalo godo Francis Ogola kaka jatend jolweny e pacho kae. Bao ni Tonje Rule ni mano tigodo hie kosepo nono ng'iyo historia mare kako osebedo kotiyo e kidienje mopogore opogore mag lweny mano telone kapok oyiere kaka jotend jolweny. Erokamano Joyce. Nitiere interview moro mane President William Ruto otimo gi ute fwambo kendo e wach ni anyalo paro ni ne owacho ahinya, paro ni en station achiel kuom od fwambo maru moro kowacho ni ne en gi thuolo, ne en gi ji mang'eny, but oko ka to wato nwaneno ka nikech osebedo practice chien kanyo kendo ji 10 mane ponono ne inyalo milemo makama according to watch mane president wacho. Koro it is about wachne to gi gima jopiny ong'eyo kata kowacho adieri kata ko wacho adieri, nikech gima jopiny oseneno katimore mosebedo ka a practice koa e kinde Tonje no ne luorruok
mar gini kowuok e Army kadhi e Navy kabiro e Air Force koluorore kamano. So sama jatend piny Kenya kata president ne wachonwa ni ne en gi thuolo mar ji 10 mamoko. Ok wang'e ni ji 10 go ne chik no oyiene ni nonyalo kawo e Air Force kanyo, to ji 10 go chik ni bendo yie, kata chik mar military bendo yie ni inyalo we jok motelo kagi midhi kawo ng'at mar 10 chien. Omiyo kanyo to ne ok ayie gi wach mar jatend piny Kenya William Ruto ni owacho adieri. Gimwang'eyo ni Tonje rule is in application, is in force, kendo emomiyo General Ogola koro nobet ni the next in line. To kopo ni ker wacho adieri, to kare sani be koro bede gi ji 10 go elsewhere ochako miwa kendo nikech Luo Nyanza nigi jotelo mang'eny e military. Obede seche gi ema koro oprove wrong ni ji 10 ka ne en go, kata sani be pod en gi ji 10 go mamoko kuom gi pod nyithi Luo omiwa kendo machielo. Aneno ka Tom Nduku ndeko wiye kinde ma Meshak Odede ne loso. Tom Nduku in to korka kori. Ng'e gima rach. Ano kaduoga politics sama experts kamidware an expert opinion. Kanya the president was wrong. We know gima dhi nyime. Nitie semoko ma inyalo tamri ng'ato, but chance ne that is his chance. En wach ni mondo ilos your chemistry kaka idwa deal kode. Omiyo mano ok en gima dwa debate. Gima pok ang'eyo ma era neno ka lapse wokie. Ma always happen in the political line. And how do you finish your term? Nikech okine ka koro nendre ni jo Navy madhi kawe. Kech kori assume ne Air Force otiyo. Koro kato bedo ni tijgi obedo cut short. Emergency ne ma dware no mondo dhi olos kamikete Itonje rules. Mondo donji, mondo ket harmony e lweny. Mondo jo lweny kik ne nikech mano ting'e ni onyalo open bende gik maricho. Ma jatelo moro chiemo bende ng'ato nyalo timo gimoro mafani to ng'ato machielo donjo. Koro gik bilage mwadino. Ng'en mae te wawacho no en apoya. Koro apoya ni miloso gimoro masimo ko nyalo miyo ng'ama rach timgo gimoro. Koro an gima nyalo wacho. Wach president okadwa wuoye mago politics. A structured team kaka ma jolweny can't interfere. Nineno kutaka giwacho ni Mugabe ni woke. Mugabe left. Koro gin kendo kinyal handle kaka idwaro. You can only handle them kaka chik dwaro. Kendo ibedo ga hau kabisa. Kin go jolweny ma discipline. Mama no be moso konyo Kenya ka. Gimone go jatelo mora lama ga e Kenya ka. Ne wasobedo jolweny ma very disciplined. Emo milungu ni the disciplined force. Magara kirango tetemesho mare president mara ma Kenya. Jolweny ma no restore. Iwinjo jolweny gi. Ne jolweny gi bendo pogore diere da Kenya beti. Kada kanyirango kanyo chowagore 207. Jolweny were very quiet. And you may not know emissaries manigoro Jakom. You may not know emissaries manigoro Nikibaki. Mondo pinyo beri ukwe. Kada between one piny marangwen manyoro ni. Okinya ng'e emissaries manyegi timo. Waso bedo ka very disciplined force. Omiyo leaders wega wuoyo carelessly. An mane manyalo kwayo. Leaders wega wuoyo carelessly. Ingen tie kama ka dibed na on piny. Sanira na on piny no kinya biro ka olo dalo agothuan. Anyalo tamora. Adwa ni mak parono gi kanyo matin wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo, ichiew nade okinyi ma kawuono nyalo nyisowa ni intiere kanye e boma ma Kisumu kono. Tang'eyo ni romo mano mar UDA ma kalore kod chenro margi ma onego bed ni gitimo gichungo kalore kod tho mano mar Jenera Francis Ogola. Inyalo mana chiwonwa maler matut kotudore kod chenro mag jo UDA ma gichungo e kaunti ma Kisumu. Millicent. Kamana nya Joyce achiel kachiel ko ke kaunti ma Kisumu wachio maber kato bedo ni piny to timo rumbi kotengo kod tho mar Jenera Francis Ogola. Ka endi gi jotelo mag UDA mabende sani wayudo ni koro kotenore kod wach tho Jenera Francis Ogola gichungo chenro gi mabende no winjo beni gibed gono mag yiero kaka jotelo mondo mi wawinjane ne pachgi to gin to kotro gi maendi gidwa wacho ang'o kotenore kod tho ma kama endi to
chenro gi mane gin go kaka jotelo mag UDA bende koro okang' magikawo gin mage. Achiel kachiel kateri abochako kod jakom margi mondo mi olenwa mondo wawinja nani to gin to duondgi chalo nade. Machiegni ahinya abro chako kodi kinyo kamera chak na gi nyinge mondo nyiswa ni to kaka jatelo kata jakom mar jotend UDA Manyanza nyalo wachango sani waneno ka Kenya mangima okuyo kod tho mar Jener Francis Ogola kata manuketo ni udwa timo koro maendi dhi rocho chenro ni koso upange na. Erokamano ahinya ne jowinjo marwa. An iluonga ni Kennedy Buya, an jakom mar Makojolo, Homa Bay County. Ne wan makende Nyakora Mugejong wagoyo mos kanyo wantiere kod ng'ekruok e yoro tudruok mano network atheko matin kanyo e kinde ma Millicent Adhiambo loso kod jotelo moko mag UDA County ma Kisumu ka gin bende nyaka sani koro gidwa oro ote maggi kotudore kod tho mano mar Jener Francis Ogola jatend jolweny mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Pod waloso weche mag tudruok kod Millicent Adhiambo kangwa selose e yo makare to wabodoka kono mar mondo mi watudre kode achiel kachiel. To bende anyisi ni jotelo mopogore opogore nooro ote maggi ne jo Kenya familia kaachiel kod jolwenya tok tho mar jatend jolwenya Francis Ogola. We asoma ne ote mano mar speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula. In bende ne oro ote mare odiochieng' manyoro ka bende wacho kanyo ne stand with a reverence together with the nation and our disciplined forces, grieving the tragic loss of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Defense Forces. Mwacho kanyo ni matho mare mapoya kokalo mano ndekala papla mano gore piny odiochieng' manyore gwenge mag Elgeyo Marakwet nyaka sani koro owewa kod chuny malit ahinya. Wacho kanyo ni rumbi ni mar lit kod kuyo wacho ni ote mage mag kuyo kaachiel kod lit koro oro ne familia mage. Adwana mak ote no gi kanyo matin inyisa ni wasetudre kata waseloso weche mag tudruok kod Millicent Adhiambo. We wadoga ne kuro achiel kachiel wawinjane kaka jotenda UDA e kaunti ma Kisumu loso kotudore kod tho mar Jener Francis Ogola. Aya, amedo goyo mos kanyo tudruok odage watieka ne ote mano mara speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ka bende antiere kanyo ko wacho ni this soma moment wacho ni ochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod leta ne familia kaachiel kod mago mag familia mag jotelo mopogore opogore. Wacho nyingi kanyo wantiere kod Brigadier Swale Saidi Kanona Duncan Keitani Lieutenant Kanona David Sawe Major George Benson Magondu, Captain Soru Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi and Sergeant Rose Nyawera magiduto kaachiel kod General Ogola ma duto no wito ngimagi e masira makamano e kinde mane gichiwore mar tiyo ne piny Kenya yo makare. Wacho ni jogo ma oyudo masira makamano, may they be bereaved find solace in knowing that he died while steadfastly serving his country with honor and defending the cause of peace. Matinene ne owito ngimane kotiyo ne piny Kenya yo makare ka bende oneno ni kwe nitiere e piny Kenya. Wacho kanyo ni his unwavering commitment to duty remains unparalleled. Onge ng'ata kata manyalo pimo kaka ne ochiwore mar tiyo ne piny Kenya ka bende oweyo chien ling'anya ma ibiro bed ka iparo e piny Kenya te kata tok kosetho kaka jatenda jolweny mano tiyo ne piny Kenya e yo makare. Otieko kowacho kanyo ni may their souls rest in peace. Mano moriwo Jener Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mano wito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mano mar ndek kalapapla mano timore gweng'go mag West Pokot. Nyakoro Mugejong moko kuomu bende aneno ka chwalonwa ote. Adwa nasoma ne mana ote matin kende ma ochwalonwa achiel kachiel kokalo e Facebook. Kata kamano inyisa ni Millicent Adhiambo waseloso tudruok wawinjane kaka noloso e kaunti ma Kisumu kod jotelo mag UDA. Ma en coordinator mar UDA South Nyanza Mangima
awakaw thuolo ni makende lo chama ma UDA kaachiel kod joherawa mag chama mondo watim mos ne familia mar General Francis Ogola kaachiel kod jolweny go duto mane en go e wuoth mane gin go Marakwet. Watimo mos kendo en chuny mobuok ahinya kaluwore gi mano timoreno, to wan kaka oganda wakwayo ni maendi en thuolo ma nyaka wariwre kendo wawuo ka waywak kanyakla, nikech maendi en chandruok moriwo kanyakla. E lo chama mar UDA e Nyanza kaachiel kod mano pangi Homa Bay County mano winjo timre tarik 26 dwe ni, wawacho ni e yo makende ka waywago wadwa kendo wuodwa kendo jatendwa kaluwore be ndalo 3 mar ywak mano ogol gi President William Ruto, wachungo duto chenro te mag UDA mane timore Nyanza mangima, kendo wadhi kwayo National Elections Board mondo oyie mondo chor kendo reorganize calendar mar election mondo mi wachiw thuolo mar ywak. Ka kamano akaw thuolo makende mondo wakwa kanisa kaachiel kod jowa duto mondo walem ne familia mar Ogola kaachiel kod jogo duto bende moyudo hinyruok kata motho, to gi kwayo mar chango haraka ne jolweny ariyo mano oyudo thuolo mane ok otho e chenro ma e ajali mano timore. Kamano Nyasaye mondo bed kod ogandawa. Nyinga Joshua Nyamori, aloso kuom UDA ma Kisumu County, and adwaro ni mondo ago mos ne family mar General Ogola, ne President mar Republic of Kenya ma en Commander in Chief, and ne jolweny te kuom tho mar General Ogola. En a national disaster, and wakwayo kwe kamoro amora ma jo-Kenya nitie, especially oganda ma Luo. Wageno ni General Ogola being ni ne en ng'ama ohero kwe, wabiro nyiso kwe sama waywage, kendo encourage jo-Kenya te mano ohero General Ogola mondo bi oywag General Ogola. Lastly, ni General Ogola kanyo obiro ka, one of the things wanyo obiro ng'iyo kanyo wa Marakwet, nyo onego bed obiro Kisumu, en ni wan kaka ofis mar UDA ma Kisumu County ne wandiko ne mwakwaye ni mondo bi one skul miluongo ni Nyalunya mondo bi one ka jolweny nyalo konyowa rehabilitating the school. Anyose committee mano obiro biro gi technical staff ge. Unfortunately wawito mano, wageno ni pod wabiro tiyo with the armed forces to make sure that those projects are done as legacy ma General Ogola. Mana kamano Joyce, winjo paro mopogore kuom jotelo mag UDA mawuok e alwora ma Nyanza ka bende gino magikwayo oganda mondo mi giketo ruok e seche ma bende rumbi omako Kenya mangima koting'o kod mar General Francis Ogola. Ka kamano magi achiel kuom weche bende pod omedo luwo kaendi kopogore gi mamoko kod ng'anyo mar lakteche, wabiro medo kelonwi kaka gimedo tuch e kaunti ma Kisumu. Joyce an kuomi mondo idhi nyime kod mbako romo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanye yo makare kaka jotelo mag duond bura mag UDA e kaunti ma Kisumu oloso kotudore kod tho mano mar General Francis Ogola. Erokamano Millicent Adhiambo, inyalo medo luonwa wach makamano kaachiel kod weche mamoko matuch odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Nyakora Moge Jong bende adwaro nasoma ne ote mano chwala kod speaker mano mar Senate pacho kae Amason Kingi, ma en bende ne ochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod lit kokalo e yor tudruok mar X, ka bende wacho kanyo ni nind gi kwe General Francis Ogola. Wacho kanyo ni tho mano mar Francis Ogola kaka jatend jolwenya e pacho kae e masira mar ndege mano midhiambo mar odiochieng' manyoro, kaachiel kod jotelo mamoko ochiko kaachiel kod jolweny mamoko ochiko e pacho kae owewa kaka jo-Kenya kod buok kaachiel kod lit kod achiedh nade mang'eny ahinya. Wacho ni e loya kaachiel kod lo od bura mar Senate ma pacho kae achwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia kaachiel kod jo-Kenya makoro owito jogegi kaachiel kod jatend jolweny e masira makamano. Kata kamano bende omedo chwalo ote kwacho kanyo na chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mag jolweny mamoko chiko mano wito ngimagi e masira makamano mar kalapapla mano olwar piny, kowacho kanyo ni kinde mane gidhi e chenro mano miluongo kanyo ni Maliza Uhalifu in North Rift region kalone ne gintiere yor ticha. Wacho kanyo ni kaka jatend jolweny kata kaka Chief of Defence Forces General Francis Omondi Ogola ne tiyo tije e yo makare, ne ntiere kod ting' maduong' ahinya maneno ni piny Kenya obedo kod arita makare, mana inyanya kowuok kuom joma wuok e pinje maoko manyalo bedo ni biro kae mar mondo mi orocha chal mar arita. Wacho ni wayango kata wadhialo General Ogola
kuom timo tije e yo makare kata kuom keto maino mare e weche mag tich kaachiel kod neno ni piny Kenya kata bedo jal manohero piny Kenya kod jal manohero tije e yo makare. Otieko kowacho kanyo ne okwayo mar mondo mi ringre General Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 mawito ngimagi e masira makamano. Nyasaye oket chunygi kama okwe. Ka bende wacho kanyo ne also wish the 2 officers mabende nyaka sani koro yudo thieth e od thieth mopogore opogore. Okwayo negi changa mapiyo ahinya kaluore kod masira manojukogi odiochieng' manyoro. Nyakwara Mogejwang' in be naneno ote magi kata kamano nyisa ni thuolo marwa madhi karumo. Tom Nduku ang'adi kapok itieko wach moro. Wach makamano angiriwariwa kod wachni mogik kaluore ni thuolo marwa madhi karumo kinyi makawuono. Nduku ng'eni mokwongo akia ni kelo jo-UDA notimang'o nikech ing'eni gin gintiere kod ratiro mar chwalo ote mag kuyo kod lit. Kana nawuoyo tamogi. Gin gi ratiro mar chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit kaluore ni ma en wach momako jo Kenya duto. Obed ni in ja ODM, ibed ni in ja UDA, ibed ni in ja duond bura moro amora. Ma wach momako jo Kenya. Nyaka pog politics ni serious issues. Anawe nigi wuoyo kaka yaot oganda mag Luo. Nikech bedo UDA to klichnwa. Gima lichnwa ni wawito ng'ama duong'. To koro wayuage kaka oganda. Namba 2, okine kitana kaka obuya mosiefna kata speko tamare kiko Nyasaye odani kiko wuo. Koro gima nyalo wacho mogik. En ni ing'eni Joyce bangi ni timore. Ing'eni Kenya can a disciplined country. Bangi ni timore, I'm very sure. Ni ker machon Uhuru Kenyatta nyeng. Mana mapiyo piyo buonyiriri 30. Uhuru Kenyatta nyeng that message. Raila Amolo Odinga nyaka benyen gi that message. To nyoro joko ling bunyaka president emogolo wach matho Ogola. Jolweny given ntie senior army officers kata command force mar Kenya Defence Forces. Manyen gi that information. To nyege ling nikech mano prerogative mar president. To gimanyara acho nani within a minute to inwang ka joma ni UDA go emoso chako oro message ni rest in peace. Ngiso how careless we are as a country. Omiyo gik bilago jo intelligence ma Kenya ka oberi ka discipline jo gi through president. Omiyo president okaw gino matek. Nitie gik ma owen president. Kata sani ema president moro machono nindo. Ng'ata ok nyalo wacho mak mana president ema nyaka land. Koro gine manyalo puonjo jowa mondo jowonge. Erokamano ahinya Meshak Odede wachni mogik buonyiriri 30 thuolo marwe morumo igolo waka. Erokamano Joyce, adok mana kuma nwachake wagombo kaka nyithi Luo kata oganda Luo ng'eyo adier mar gima notimore. Ne tho mar Ogola wuok e technical issues mag ndege koso e weather to ka ok wanyalo yudo mano to ok wabibedo gi chir kata gi kwe ni sirikandni nyalo rito kata mana jotendwa mamoko modong'. Erokamano ahinya Meshak Odede kaachiel kod Tom Nduku kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twaka kotudore kod yuago General Francis Ogola jatend jolweny manowito ngimane odiochieng' manyoro manokokalo e masira mar ndek kalapapla manotimore e kaunti ma West Pokot odiochieng' manyoro. Nyakwara Mogejwang' ote magi bende aneno kanyo mag lit kaachiel kod kuyo ma kata kamano agoyo mos ahinya ni ok asomogi kalore ni thuolo marwa morumo. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede, osiepe kaachiel kod jolweny gi jo Kenya duto manyaka sani koro owito mano jatend jolwenya General Francis Ogola kaachiel kod jolweny mamoko 9 manowito ngimagi odiochieng' manyoro. Ka bende wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kama okwe. Nyakwara Mogejwang' kanye machopo gode giko mar twak marwa kinyi makawuono. Ibed kod odiochieng' maber to kendo ibed kod weekend maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.